duoko na nene you don't have border. Nikech ma walk in, ma walk out. To inge maler ni this is not a walk in, walk out. Mangi so ne ko ken walk in, walk out, mani nitiere a condition ma iene ngata moda biro kanya ka mondo bi. Those conditions ne biro process tigi kisungu wona visa cha. Koro ki golo visa. Ti maintain condition. Ti medo pesa. Ti wacho ni we are still a nation state. Ti wacho ni wan gi value. Karetima. Tinge Nyafuanga mana kaka iloso, ngeni mano bende kila kram ne paro moro. Ngeni mar mondo mi jatend piny por kata na wach weche makamagi gala moro. Nyako bede gi insiders, jok machiwo ne paro. Akeni koro wase jok machiwo ne paro, koso watim nang. Nikech koro wan koro wachal jodwar. Wan wadwaro ni uchumi marwa rach, wadwa bero uchumi, mokwangi kata ni pesa mwayudogi. Ber achidh nade mage mabedo bro bedo kokelo. President ma America no wacho ni the buck stops here. Shida mora mar piny luore mesa kir. Nikech ochalo kaka is the father of the nation. Koro issue mora ni advice rach mano koro kwa wache. Nikech ker be ngama dhano. Kende be nigi value ne, en gi understanding mare, en gi pache. Now, samane ya border ma Somalia. Dong serikal na nigi advice. Dong wakwerka. Mo luongi ji e forum Wicliffe wachane. Is that you Somalia? More explain, give evidence, give presentation. Our idea is that we are border because of a chill area they can go on a beach. Serikali una evidence say, they want to know border because now East Africa community. Samane wacha kwa de samane do keti kata Somalia member of the East Africa community. No chako luongi ji mobede wacha kwa bede seminar wacha na pana ngamocha pinga kama Somalia unge. Lakini an organization kata member state nigi gibi luongo ni rules akango. Regulations. Samuketo penyo biro bedo member of East Africa mangi sone flag mar EU cha ni kocha. Koro passport moro mina na watiyo go mar kala blue kiango acha. Koro gibi ni print kocha. Mangi sone value maru kaka kanti kata integrity maru. Ke songo luongo ni you are an average of the 5 people associated with. Mangi sone ya ke manyo average mari cha bich. Koro samudu keto ngat mara ichalo ngamo no perform be the page kata moro de yudo 35%. Koro ngano yu agisha timbre nade biro piny. Advisors mag ker wachalo jo mathotopi. Sameno koro wadien. Maya momi ya wacho ni ya. Dialogue mana jakom oloso cha ne en gima ber. Yana no goodwill ne nitie. Ne en a very good idea. Nikech dialogue cha ema ne bedo to kete economist. To ng'is economist ni present no an state of the economy. Mana mwana jakom ne luongo mo. To no bedo presented manya kanya gi romo nyaka gi jatend migawo mochung' ne weche mag omenda choka. Koro kanusa keti. Goodwill ne onge nikech ne nitiere gwandruok. Ka goodwill ne nitie to goodwill ok ni kata mar side mar serikal kocha. Goodwill ne onge kata side mar Azimio. Nikech ngin the answer ne ya. Ker ne medo ushuru kane ging'eyo ni ya ni Kenya onego chul gowi kendo Kenya nigi shida. To Azimio ing'e no dhi kocha kawacho ni koro cost of living ba nyaka duok piny. Koro neno recommendation ka. Koro kel gada mesa koro implementing. Nyaka sani dong binge ni nitiere iwa koten record report mar nad kwa nyaka record talk mar the. Koro kelo ba implementing. Mana momenyi o ingiso ker ni ker kese bedo ker mar piny. To nitie decision moko mekawo. Kata ok berni. Emomiyo subsidies cha na support. Which mag dollar, controlling dollar.